igolo thum ng'ama chung' ni golo thum idhi golo ni idhi gole gi jalemo mane pastor mane molemo ni thum idhi golo ni kata juoga mane asago ya igoni iwuotho marom nade ne thum idwa golo no inyono kanyo sani ng'ene en gigo agania igole gi ohala ineno igole mar ohala release how kuluga ni release and launching mar amiso okay amiso release released 22 songs or release how iwinyo release ka jadolo mane koso o release ka jathieth mane so ka juoga mane ka jathieth ni ka juoga kluge ka jarieko mane en jorieko mag piny iluongo ni mago ng'en nyake muma ok en gima sani kuwuok launching masani ji tema gitime ka koala ok en launching en maro ng'ato nowacho ni ok gilaunch gi juogi are ge juogi ni kore moko understand juogi ni koro mae mokoro yani iwinjo ka giwero ng'an thum gir juogi thum ok en gima ng'ato bukra buka ni oa piny nitie jok ma puonjore thum mang'i wero thum no iwinja but juonge juogi ochalo mana kanisa iyudo ka ng'ato nyalo lemo kabisa ma jigo na amen to gi ng'ama lemo ma kanisa jaje ni riwere ayere mane kevo maka ng'eno puonja thum gi kor ka Lady Morin mo ong'e thum bwane wacha onge gi juok thum kevo onge gi juok thum bwane wacha ng'obwana ng'ama nyalo ni gi juok thum to bokane ti gi juogi gi ketho ga ketha jakwath jokoduolni jakwath jokoduolni nigi juok thum maber malich okoth jarapok okoth nigi juok thum en magi mila gi ndhedha gi fuo moko matin ma en godo but juok thum to en godo iwinjo ang'o miwacho ni kevo maka wili onge juok thum kevo chuna wer mong'eyo gina kono ga jipile kevo maka wili nitiere jomong'e wer gi jomong'e go thum gik mokadi are gigo pogore ong'e wer adier moko mako microphone kama kochako dengo ni to denga bwana binge kevo maka wili bechingane ni kendo tondilo bechingane ni kendo tondilo anirwak lepi ateri bayo donje kiwero gino mami ong'e wero wendego ong'e tungo wer but okiago thum iwinjo kata moro mar Oscar Magige juogi wuoyo ani juogi wuoyo ani juogi bwane wachang'o bwane donje ka giki wero pok achako go thum ok go thum mana wer iwer ba kevo ng'e iwinjo koro kevo ng'e wer to kia go thum bwana to koteri sel wuoya to ano ang tere sel ya ano kan league mar kevo tere sel pero mari mari gine mo nyate sel ine league mar Lavenda Nyajera Lavenda nge bero wacho ni ano to tere sel kamano to kor mane kor kaka ipare gine imbe in gi nyagiri moro come nyono deke kabe jogo ng'eji gisomo ji but samoro ka ng'ato gindalo mane an ka kevo cha to nonyalo maka yongo tere sel ma en mobio war chieng ma wiyo miye yeni tingano nyau maki ma chieng ma wiyo miye ine ye kuro ma chieng ma wiyo miye ng'eji cha be koro se budho kacha inyewe adhi ome koro ose lana lesson kor kidhi ibiro chako goli mana kende iwuok kipuch ma kata kiwinjo na oma kito kiwuok ne ten baba ero kamano en ma kyo terie sel koro ko biro goli chaki goli ero kamano
Iwinjo. Koro kanya sekalo. Tuna na wacho ne adier. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, waloro offices magwa, wadwa wachaka kaka pile. Makoni ni ati security is tight here koponi biro kaendi nyakwara mogi kaka pile wadwa wachak chenro magwa iluongo ni Luo Trending Nation kaka pile LTN ingeni wan mwachungi okang' manyime mar kelo ni weche mopogore kaka gitimore ng'amo timogi. Kawuono rwako sweta mar Starling Entertainment ma endi bende jok ma serious piny mar Luo ka endi gi chunge promotion kanyo no endo kendo koponi ati ing'ama upcoming idwa ne yud konyruok many Starling Entertainment kawuono ni endi pod wan ka endi Gasango wadwano koro watim platform maber kabisa wan gi Asango winyo Asango ni endi jok mang'eny osekona ni Umari adieri koro ne Gasango winyo tasango winyo be ni gadieri yani Asango gadieri ya sambamba yani wako sambamba medbedo koda ma podi lungo no mari nacho mari chino jamana mbale chene meneno mbele meyoko kare nyalo wacho no mari dhakongo odi nigi chake kore kubni areyo to podi chwako sitirungi medbedo koda nyaka watieki wawinja ne endo kanyo no endo timed pare ni kingi maber ni poke subscribe subscribe mondo mi samoro moro ma wan gi joge tiyudo achiel kachiel nyakora moga amor kodu ne jok mosebedo ka supportwa team diaspora thank you so much team Germany team US team Europe team California we people are so happy to kata jo Kenya moro jo Kenya ge monyuolwa makoro wasebet nyaka koro sani endi to kata jok man Europe go nyuol Kenya nikech giwinjo dholuo and kumano wagudwero kamano ineno ka tia twango sweet mang'eny nikech apangora mondo kadonjo California kadonjo UK kadonjo German tan gi gima rwako kikoyo dhineg kora wan jo mung'iyo gi liet makayole bet kora nyaka watieki nyaka mogi ma pod en LTN Luo Trending luongo nyingi nyathi madwar lera na nyathi maber tambanya yurayo mbasena ni Nyamwalo mondi udisikiza tune mar Nyamwalo mogo kod Steve Jana D-Star aboro auchiel nono star 416 hash Jaera yurayo lera nyagi judina to set Nyamwalo by Steve Jana maswa skiza tune dial star 860 star 416 hash ani wang'eyo molera nyagi judina imama nyagi Leila nyakora mogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela sebiro kaendi gi jamana iluongo ni Asango winyo kaka neno kanyo no endo akeni ja kamera nyalo tango ni go kanyo no endo inene kanyo iluongo na Asango winyo Asango masango Asango adwani kapok wachako be kawuono konge kawe thuolo ni endi mose jopiny ging'ei gineni nikech samoro bende ilal negi kasto director kona ni microphone wano kimako to idino piere nikech kone mo transfer go mos jopiny zango kamano mari mani koro ichako gini matek mona microphone kika din piere dogeni piere mo trans meet god mang'eyo ni ija county wa koro piere gi pieri ni marachia mose jopiny konge ni lal kanyo mokongo
jopiny amosou ni sawore odiochieng' ma kawuono ni. Ago mar ariyo agone erokamano ne jok ma luwo LTN maluwo Asango Winyo. Agonu erokamano osiepena mantiere mta kata ma wan go Kenya ka kod osiepena manoko. Machalo Dr. Morris. Ya Dr. Morris. Dr. Morris un go Kenya ka bwana. Mano osiepena manoko. Okay. Kendo ma is very supportive. Sekonyo yore mang'eny ahinya. Daktari. Ya iwacho ni my fellow doctor. Koro mar ariyo ago erokamano team Choka Republic. Choka Republic nuko ne Asango. Wan kodi bumper to bumper. Asango adieri minyanyo kanye na dieri mar LTN adieri. Okay. Team Choka Republic erokamano. Chairman Jakom jakero kamano sana. Na Juma Delaru. Juma Delaru gini mano joma neno LTN. Wudu Genya. Ako jok maneno LTN. Mijuka. Wudu Remo. Wudu Game. Mano iluongo ni Mijuka. Iluongo ni Honorable. Honorable Mijuka. Mheshimiwa. Bago jok maneno Asango Winyo LTN. Just to mention mago jok mana a second family. Bwana Kizungu notikao gamala just to mention. Koso just to mention. I don't know koro whichever the case. Gima duong ni message has arrived. Message. Okay. Osechopo dala. Okay. Haya tok mano wan kaka wuono. Erokamano kuom rwaka LTN kendo. Nyakoro mogi kaka winjo kanyo no endo pod wan kaende gi Asango marwa iluongo ne Asango Winyo mawinyo. Ma endi en jamawa osebedo kodwa ka watimo kode analysis mopogore kanyo no endo and nitiere kaka ji osekawe mopogore nitie joma accept ni owacho maber ang'eni ng'ama nyalo support gimoro mora teto onge nyaka ng'ato tamre bende ng'ato be nyaka yie to wadhi kamano no endo gima mora gi LTN ne koponi in kanyo tiwinjo ke pengo oyieni imbende biro mondo mi bende iwache kaka inene nikech wan wawacha kawuono ni endi Asango kaluwore gi analysis ma bende setemia jawa kacha endo gin weche mage ma bende digombo ni kawuono jopiny oyudo achiel kachiel mok wach ok adwa ni owach gimoro ni atini ing'eni umari muno penjo umari muno chune gi giche ani gi pacha gima neno ne wawuoye kawuono en gik ma timore nikech ahero ga wuoye gik ma timore currently to gi refer gik ma timore chon mondo mi walos gik ma biro timore future. Exactly. Iwinja. Koro aneno no wawuoye issues ariyo kang'eny. Issue number 1 en issue mar yawage gi TikTok. Ma gisiko gi TikTok no. Issue mar TikTok gi jathum. Issue mar ariyo adwa ni wawuoye gima sani gitimo ma iluongo ni launching ni. Launching ma each and every weekend, almost now each and every weekend we launch. Makok launch dala till launch Nairobi, kok Nairobi to weekend machiro shanga to launch Mombasa. By the way, ngeni paro na watch launching no. Aungo uda endo nege launching next week. And tarika pagangwen. Tarika pagangwen. Mane hapa ni Saturday. Yeah. Aungo uda endo nege launching ma serious kacha endo egesa. Launching wara ungo nase neno. Ang'eni ok en miwuoye ok mante mawuoye awiko undu bende gi launching ne dwe mar 11 mago launching mabende waseneno kayo Papatino timo launching the other week. Congratulations. Katalanta notime chien kacha. Mano kikuiwil ni wunya ndarete mono kongo ya onwagi Musa Jakadala gi father. Koro
oe mane momio koro ado we koro winjo ka almost ngata se launch wane mapokwa launch LTN wan to podo kwa launch ka wo koro gimo mi ado na we wach launching ni en koro gima koro ndadhu mar launching koro onge iwinja but sani wa wach mara ungo ni tumbia ungo ko kata ka gi launch at least tumbia ungo gi nyocha gi setemo wuotho iwinjo koro en kata ka gima koro launch gima nitiere ngeni gima wibe kikwil launching ka kwatime ingeni kata kwa ngio arus nitie arus ma ji temo types adi are ikonge dage ngato mi winj kako wuor kako lelo monyul ni nyithini boka dek to tim arus isengeni mato kora togo kaso nitiere arus me itimo ngato poke bile oberni lega nyisi no maje makoro e gima nokeloga wach bilruok ne manokeloga loro mar arus mar kikutima arus kapok udet nge chone okuno kone kubeni ngato date kasi yudo ka on the process ki tok tim arus tido ka kama timo ga arus ok chiegi ko nyaga ne wajigi shem hai yani nyaga ne wajigi no ma kila yani mana ko e giba betga yudo ka tim arus kendo arus garimu pesa mang'eny kabisa iluoro wichkuot mara te usetimoreka Diro ka jama ok chiegi. No, jamo propose nyaka ne gimtoka. Kasto koro wawach koro kaka sani. Omanyi nyaka ta LTN biro ka. LTN CEO no. Timaruz. Koro go seti Maruz. Ko ka CEO ok chiegi. Koro yudo ka arus di kethore. Iwinja. The same ge launching ma chon. Chon ingen ni launch gimoro ka gimoro biro. Wadhi launch no thum manyien ma biro ni. Iwinja. Sani launching en diriyo. Man majorly ge launching a thumbe magisego emta. Thume mose dhi mose weri mose iyudo ka mostly gise chame ga kata. Yo YouTube was nyocho si chude. Ko ka giduo gi launch ni go. Ka gi launch ni do en ga kwano ni samoro ka gi launch kama no tok launching be ochak mede uma moro machielo ochak wuotho kendo manyien. Iwinjo. Tingeni king'iyo jothumbe mang'eny. Ibro yudo ne ng'ama thumbe ne wuotho kapok okutimo kata recording en ng'at machalo kaka Prince Indah ibro winjo thumbe mar rembo en thuma pok ogol but ng'ata were akoni rembo ani gima winjo ne bendi winjo kaka winje denda bendi winjo koni yudo ka already jiwere on my side I feel ni gima ng'ato wero kamano noendo osedonje dend ji kore nyalo timo ne launching but in most cases iyudo ka kata mana thumbe ema ne gin 16 mono ji ochako winjo nen mono timo chon mar safari ya muziki iwinjo to gi Belema mage thumbe bende part go kende mono ji ong'eyo mudong jinekia and ibro agree koda ni mono ji ong'eyo chon go to pod moko e iti ji nyaka sani jo kano tim negi launching but jo thumbe mang'eny ibro yudo ka kata mana miso ne nigi wende 22 but ji winjo gi kose gologi iwinjo but na agree ga miso no wacho ni en otimo release en otimo launching gima timore gin gik moko adi mopogore are one ge launching gi release gikariyo gi inyalo release tum ki launch en launching il launch tum no te full album but launching nen ga mar album okay single is just a release okay like launch tum achiel launching mano ng'eyo ng'ane is going to launch the album apodi nyalo launch thum achiel Indah no launch video ne moro nyalo paro sija ngo video girwane video launch. It was a video launch. Iwinjo gini mami sani kora koni gini tinde jogi kete kaka business is not launching. Launching
like mostly this in upcoming they're not almost top artists. Gisa go kwanenia. Let me call it launching in case samoro go shows mo kangwen oringo ogote. Ogo kwana kono let me call a launch mondo me ayuduka anyalo pesa mo malongo. I want to do this and this. E wacho ni jogi ok tim launching giloso rambe. Magere na rambe. We started related to Garus Masani. Kana Garus. Kora Rus Masani be jomoko tema Rus nikech en Rus. Igo kwa ne Rus ni nyakang miya gimoro. Iwinja. Kaka nyarongo ni osetima Rus didi akode. En Rus matoka Rus. Iwone akode mara. Akawone akode mara. Jakamera mikoro sangu wuoga kode ya. No. Ha? No launching mo weni chalo Garus. Nitie launching ni dika for business. Kaka kode be kortio ka Garus ma kata ngeni kata next year pora kode nya yudo de chuo o kata next year this year ka pokorum. Endo pogori gi nyiwa manie kanisa malamo de chuo ida bere to poko yudo kata chia. Akode nyalo yudo chuo ochiel eiga. Ha? Magiti marus onyati marus di uchiel eiga. Koro the same. Ogno unity kadi. Unity rules. Unity land to jinge ti timo ko dia rules to biashara ro. To be kimbe mai support the mambe. But videos to don't kanga Sandra da Chamiel ganyu mena. Lo Sandra da Chapiera dongo. Koro yoka gika inago. Probably the same launching masani. Chon gimano wacho kaka golo thum. Yeah. Kata kidwar launch album. E ajawa waka. No ken ga gimayot kaka jogi koro kawe. Ni golo thum kani di golo thum ni gik mang'eny mani consider. Yeah. Wa golo thum. Igolo thum ngama chung ni golo thum idhi golo ni idhi gole ijalemo mane pastor mane molemo ni thum idhi golo kata juoga mane ajago ya igoni iwuotho marom nade ne thum idwa golo no inyono kanyo sani ngene en gigo gania igole goala ineno igole maroala release how look at the release and launching Maramis. Okay. Amiso release. Released. Released 22 songs. Or release how release kaja dolo mane koso or release kaja thieth mane koso kajuoga mane kaja thieth ni kajuoga kluge kaja rieko mane en rieko mago piny iluongo ni mago ntie nyake muma ok en gima sani kuwuok kata ndalo muma ne ntiere jorieko mag piny koro ipenjo en ya o release ka jarieko mane kata release ka jadolo mane mochungne nikech kata Rus wan gi jachung koro margi ne en launching beda pinyo paro konia shows gi wanga tinde aga na ka gocho kamiyo inda cha $1,000 odhe duoko 200 chaka ga miyo koth chalo 20 okodhi duoko 50 kofia miyo $5,000 Kepo maka wili luonga kabisa Ika inage okno kosi biye Umari tamia paru bigi LTL Omari Waji Omari gini jok maka luongo galo fari ok detana Okabi Yazachele okabi Okabi Galo fari Dogi go kwano ako di koran koro arja tu kora go kwano go kwandi wale ubari to wadi galo fare ok do tamre
Ogina kokoto kaka luongo na odhi biro. Mana se luongo. Mana imsese kata. Otamo mogo kaluongo dong. Odong. Mano en. Kende keni kaenda. Sisa se ngado. Kare sis kwesa. Omari koro Omari kata ko biro. Onge problem. Onge problem. En kopo no biro wenyalo mana luoyo gi jogeto donji. Ke chang no mako dwa gi. Embo di Orlando. Embo di Orlando, Samolando. Koro iyudo ka koko kwande rite, oyudo ka gigi te giku mana 150. Be indani se 100,000. Ere kaka gigi choko. Gigi te koro ka choko. Chopo 1,000, chopo 1,000. Mago koro 50. Moko ko te ka choko modongo te. Baji so dia. Budget for launching pesa maduong dhi ne inda. And to dong ineno gima gitimo ga. Shows magiluongo go. Currently iyudo ka sandong inde mantiere malo en man gi fans. Mago shows magenda. Gina shows magenda. Ngeji ngato wacho niya, nyasachiel buona kachene tek made bedi onge janabi. De onge. Iwinjo. Samoro ngano dine ngat ngene inda ka uno gocho kanyo. Ogocho egesa. Inda gocho egesa. En ngene okega ni launching moro ne ntie mara ungo. Iwinjo. Eno kene launching mara ungo moro ne ntie egesa. Eno de janabi gocho. Janabi ni egesa kawuono. Iwinjo. Inda gocho kanye, ogocho Kisumu. Okiane kinda no ne ni launching mar Odongo suwa Kisumu. Iwinjo. Kori yudo ka jog ma fulo inda te. Eno gi de kata gi kisangwen inda poko donjo. Koko fen kare ka ne nitiere. Be gi chako koko kopo ni TMZ wacho ni bas koro miwaenda. Ye launching to jinia launching marumari. Miwaenda. Iwinjo. Koro gik machalo mago. Yudo ka show no te. Ochalo show marinda. By then mane momia ema jalamo noko maro ka dhi launching go giri mane ema ne top. Emma was very independent. When gik me launching go no kliwongo kata ni kwai no reject ga. But what is your take on that? Bineno ni en ochalo ngonya moro like okidwa konyo Uganda ho kosi ni winjena. Like nitie ngat mipapo kai. Ere koro konyo kanya nikech sama idwa wacho ni ibire launching nate chola. Ere abire launching iti chola. Mani okkonyo ngamba bire biashara. Tine nona de kaja thumo dage ni okubi like kaka wacho ni TM no koero no indo. Dong man to koro luore gi ngato gi management. Ngato ngi gimomiyo otimo mano. And that's why ngani luongo ni ngane ogola nyundo. No okone en jothum matindo gi oluor dhi nikech jothum matindo gi boluore nikech ging'eyo ni samoro en gi otekune moro. Iwinjo. Nitie kaka thum ni goye ga. Koro samoro ngato nyalo biro kaka biro launching ni no. Te nyaka fans gi moko matindo matin mise das 4 ma in go kae gi. Ochoko te. Odho choko dok godo. Iwinjo. En ging'eyo ni powers man go are not just powers mathindo. Makanga biro kuom ng'ani ki joge nego bachaka choko. Ng'ato kano nego mikie. Ma in kore support ni support ni gimono ema timo ni nokoero launching. Enena sawa. Ke samoro do luongae. Ilo luonga gi mipango gi wi. E launching tipanga gi wi. Ino kilose kiloso ni. To antu ndie kaka loso. Antie kaka losora. Aso itidwa wi luonga gi wi. Gi wi. Go tero taji moro kanyo. Koro ka bira ni. To koro kanga ka ojoge ni bwana be jama chave kaka no gira ne tok launching ja do be onge kata gima ber masene. Iwinjo. Koro no bere kaka no bed no chama piny ne ko city ko sani emo an be gima nyala advice sani ko konyo ji. Una konyo yok ma upcoming produce ne gitom obed moso go manage studio ne manage tije ne were gi mang'eny obed mbele kamano. En sani gima ne ko bero timo launch no lelo production. Ko we ni koro ema sani wan gi production ka emo wo gik mang'eny. Koro nena na sawa.
Launching masani tema gitim ka koala. Okay, launching. Launching. And maro. Ngato no wacho. And then ok launch gi juogi. Are ge juogi ni kore moko understand. Juogi ni koro mae mokoro yani iwinjo ka giwero gan tum gir juogi. Tumo ken gima ngato bukra bukani oa piny. Nitie jok ma puonjore thum. Mangi wero thum no. Iwinja. But juonge juogi. Onge juogi. Ochalo mana kanisa iyudo ka ngato nyalo lemo kabisa ma jigo na amen. To gi ngama lemo ma kanisa jaje ni. Yeah. Riwara. Ayo mane kevo maka ngeno punja thum gi kor ka ledi morin mo. Onge thum. Bwane wacha. Onge gi juok thum. Ha? Kevo onge gi juok thum. Bwane wacha ko bwana. Ngama nyalo ni gi juok thum to bokane ti gi juogi gi ketho ka ketha. Jakwath joko dul ni. Jakwath joko duol ni. Jakwath joko duol ni gi juok thum maber malich. Okoth jarapo. Okoth ni gi juok thum men ma gi mila gi ndadha gi fuo moko matini men godo. But juok thum to en. Juok thum to en godo. Iwinjo. Ang'o mi wacho ni kevo maka wili onge juok thum? Kevo chuna wer mong'eyo. Gina kono ga jipile. Kevo maka wili. Nitiere jo mong'e wer, gi jo mong'e gothum. Gik mokadi. Are, gigo pogore. Ong'e wer. Adir moko mako microphone kama kochako dengo ni. To denga. Bwana binge kevo maka wili. Bechingane ni kendo. Tundilo. Bechingane ni kendo. Tundilo. Anirwak lepi ateribayo. Donje ke kiwero gino mami. Ong'e wero wendego. Ong'e tungo wer. But okia go thum. Iwinjo kata moro mar Oscar Magige juogi wuoyo. Ani juogi wuoyo. Juogi wuoyo. Ani juogi. Bwana wacha ngo bwana. Donje ka giki wero. Poka chako go thum. Ok go thum. Mana wer. Iwer. Ba kevo ng'e. Iwinjo. Koro kevo ng'e wer. To kia go thum. Bwana to ko teri sel. Wuoya. Ano ang tere sel. Ya, ano kan league mar kevo tere sel. Pero mari. Mari gine munya tere sel. Ine league mar la vena jajera. La vena nge bero wajo ni ano to tere sel kamano. To kor mane kor kaka ipare gine. Imbe ingini moro. Come nyono. Deke kabe. Okay, jogo ngeji. Gisomoji. But samoro ka ngato gindalo mane an kakevo cha to no nyalo maka kama yung tere sel ma ne mo bio war. Chieng ma wiyo mi. Yen tinga no nya ma chieng ma wiyo mi. Ine ye kuro ma chieng ma wiyo mi. Ngeji cha be koro se budho kacha ine wa dia go. Wa dia ome. Koro se lana leso. Ko kidi ibiro chako goli mana kende. Iwuok kipuch ma. Kata kiwinjo na oma kito kiwuok ne den babairo kama. Ene ma kyoterie sel. Koro ko biro goli chaki goli kon. Babairo kama. Koro kanya se kala. Tuna na wacho ne adi. Iwinjo. Abiro konya kona ni ongewe. To juok mokia gogo. Juok thumbe onge go. Jakwath joko duol ni. Okoth jarapoge. Ja class adeg ni. Arrogant ni. Wuoyi mago thum gi fuo ni ene men gi juok thum. Fuo moketo mbele. Ang'o miwacho no Okoth go thum gi fuo bwa? Mogo thum gi fuo. Tire. Ane momio I said you want to talk about launching TikTok. TikTok, yes. Kata social media. Aero Josiaya wagi kane ama Josiaya gi kaka gi manage themselves. Yeah. Thum relationship mari kata thum gi family ni onego bet
gik moko ariyo mopogore. An abiro ga LTN ka. Anyombo kanyombo onge ng'amunge. Dhako to ionge go, kiti onge ga onge, de koro waseng'eyo. Koro Omari nitiere ka. Apart from me and Buoch, onge ng'amunge kod en dhako gi Buoche no. Kod onge dhako. Gimomo onge ne en Buoch. Okay. Koro relationship issues. Mano gimonego bedi kando kabisa. Inyalo paro, ineno japuonj school. Kata chi japuonj ng'e tek ahinya. Mondo jopuonj go ni ji ong'e mana achiel, mana japuonj ma e gweng' kanyo kata modak e gweng' kanyo, mane ming'e nyithinde gi monde. But jopuonj ma distance matin, relationship gine was very independent. Iwinja. Japuonj ng'ama ne timore ng'ama timore malo ji te. Ma kiti ma kaka Omari ma kiti mar kuodho ni kite kando nyathi skul ke kod ero kuodho kata kia kuodho. Iwinja. Mila ndedha mar kiti ena mila ni ndedha ni out of sight mar nyithindo. Ka in mbele nyithindo ng'amo chano ne. Mok ndedhere mok milre ng'amo riere te. Jathum generally en japuonj mar piny mangima. Koro ibedo ni puonjo ji. Jathum mostly gine ma gidengo ne love. Yo ma giwero go nyiri, yo ma gitimo go gine, onego bed ni ji kia koda kaka dengo ne era ne kaka ng'eyo era no kata ka kia era yimi dengo ga denga ne era. Iwinja. Onego bed gik mipuonjo gi. Jikeni netimo kati kia timo. Iwinjo. Mane momiyo okonego bed niya relationship issues gi kata marital status gi expose. Sami expose maybe nitiere jo mang'eny ma samoro ni se chwanyo kata jo mohetiga. Iwinja. Ji mang'eny ma okoero ga gima ber madhi ka ng'ato. Samoro kaka sanel tien. Samoro mo chige lela ka jinge gan machi Omari. Omari kaka chayacha. Chige ni nyaka Anendago. Nyaka nyam. Wati gi dhulu male. Chige mari nyaka ching mora nyam. Mari chaya magi. Kori ngene people are fighting jo mang'eny magire ne mok duari are fighting ni mondo mi giketh odi. They are fighting gitemo juu chini. To ka jikie kode in gidhaka ka tionge go kumchigi no be gikia in person. Ingeni kuma gibiro leni mondo gichapi no tek. They will fight you on the other ways, but not family issues. But ungeni nyiwa mabete samoro wabet ko gieki iyudo ka samoro ng'ato en wan kode ng'iyo. Emomiyo ineno kan samoro ng'iyo na bedo matek ahinya. Wang'iye uhiu yani mamalo mala. Nikech jogi ka in gode ng'iyo udwa ni okon ng'ato ne aneman kanyo no endo. Ng'amine no ango. Nitiere jok moko nwachako tiyo ka chendo just to take you back a little bit. Negi mako kamera magwenda lono na en simu. Yeah. Mondi yudisikiza tiuru mar tera dala umogo kod kaka talanta D-Star aboro achiel star ochiko aria boro hash Hane dala hasei kora mama tuseti tera dala ubai kaka talanta siwasikiza tion dial star 811 star 928 hash Hano da bedegi pesa mang'eny. Yes. Ikono ng'ato ni maka kan stage. Nikech nwa build LTN. Iyudo ka ng'ato dhinge nade ni ani mana mako gino. So ng'ani mako selfie. Iyo gede selfie to embo gine kanyo. Okeni gini en midwa kete mbui. Sane wan gi Rose kamera kacha. Onge ng'ane no Rose. Inyo. Mani luongo ni professionalism. Then kimiyo ng'ato kamera chato ng'ene en makoro meko ne LTN. Odwa no tem juu chini mundu ng'eni eti bende ene en munu gine kanyo. Koro inya yudo kokalo kata
kuma ji time interview. Kata onyalo biro penjo ni microphone ne sawa mondo mi jok man kachi chone ne en ogine. Koro ng'eni nitiere kuonde moko ma bende wanyalo blame jathum to joma mine gi be ma samoro yuagi nikech joma mine gi to dwanu tige nying mono selosi cha mondo gimbe gi rebrand go themselves from that just Nyakadera to Chiomari kata Nyasuba. Dak. Dak en dichuo maloso dak kaka odwaro to dak obedi. Dichuo malong'o kata dichuo maldichuo. I'm very sorry to say this. Mon chalo punda. Ilo punda kikolo punda ni punda. Inindo piny tika osigo. Punda no biro bedo ka nindo piny to ka osike no. Kiamua ni ibiro nega punda osige ng'e kochung'. Punda no onge chieng' mane punda no ninde piny mondo ka oket ni kobeng'e. Kata mondo mi ket ni osigo konindo. Osigo ni biro ndiro kochung' ihero kihero. Makidwa force ni koro onindi mondo kiket ne osigo. Punda biro wuoyi kata punda biro kai. The same, ineno ka uchako dak na kuchako relationship. Ikono dhako ni anto kaluwore gi issues mag thum mang'eny. I love it private mondo mi kik jogi be fighting nikech dak ka ing'eyo ibi dha namba dhano. Sama wabiro keto gini moa expose ji mang'eny biro chandi gi wach. Sama expose kata sami expose nyithindi wach kayo sani ng'ato samoro nitie nyaka gaidi moko madwaro pesa ong'e maber ni inda nigi pesa ten baba iluongo ni Tamara. Koro Tamara nene ong'e maber ni Tamara ne ka ng'adhi adiyo ka skul ong'e nyaka kuma Tamara no some iwinja ka dhi kidnap Tamara inda ok nyal koso milion moro ma orna account na iwinya but in some expose Tamara ne gi nyithinde gi kuma nyathine some kuma kaka chiege kuma chiege dhi kuma it is very easy kata kidnap chiege no iwinja kise kidnap to koro link kode ka or pesa mondo release ne chiege iwinja koro for security purposes sani am a big name, I'm not that small name iwinja I'm just safeguarding your life. Ok ji mang'eny hero, ji mang'eny ohera to ji mang'eny go jo mang'eny be pod ok ohera. Jok motiyo go industry ge be gimbe ok ni wan wasigu but nitie jok man gi chuny marach bende. Iwinja. Koro sami expose yourself. Ji mang'eny lwenje mang'eny biro goyo family ni. But ing'eni ya ing'e maber kabisa ne iwacho ne jothum jochode. And jogi bende tiyo gi that trick mar geng'o. Iyudo ko ka ng'ato like sani ng'ato nena kaendi people are like mari ni osenyombo yawa mari ni pod ni nono mari ni date nga yawa and so ka ng'ato yudo chance matin to koro dwaro ni mondo ji ong'e yo ma gichako gachiel iyudo ka gichako duet gi mitimo gichako mano ka in comedian gi duet gi mitimo iwinjo gi-share iketi status mang'eny ikaw kata mana picha ni kete DP iwinjo koro ng'ati luonge na nyango but picha marumari kata picha marasango aya thumbe momielo ka ng'ato wuoyo kode idwoke gi thum ng'ano imanyo mana thum ng'ano mono wacho gimoro kech thumbe jogi nyaka yude marera nyaka yude mar iweya nyaka yude mar an tinda gombi nyaka yude mar okochuna gik machalo kamano koro ikaw thumb ng'ato yudo koko jera poge wero moro chien keyany ng'ato badho jonyiego mar papati aya ng'ato jogo otiwo ne nadi mar presinda koro deluore ni oraim gi ng'any kech gigi teto kone ng'ato di wacho gi message di eyo koro yudo ka thumb ng'ani mitiyo godo kamano no ma ji chak sense gimoro ni ng'ani go mari nitie kaka gin eyo kasi chak lidho ni pecha moro ka ne gin kanyakla ka gikwakore gitimore nade iwinjo makoro wuog ni boom. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi.
Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyi go kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakora mogi machiegni kendo pod wadhi mbele ka indigi twak marwa ne wane break kanyo no endo kaka ing'eyo kendo med parni maber kabisa ne kopone dwa ne ilos skiza tune mari timanyo Bill Ibradi mabendi ujung kachiche loso skiza tune ji osegocho na mopogore ka kono gene Bill Ibradi ng'ama ber naneno kose loso ne kaeche zoom kapita bende skiza tunes mag comedy mamit kabisa. Ambe ni nyalo supporta kacha ambe an gi skiza tunes monyonore inyalo manya kae chendo idiyo *811# tidhi e search tidhi keto artist name indika Omari Nash injo kiketo Omari Nash to skiza tunes ga te biro kanyo kawe kata chiel be ijenga godo ingene kikaw skiza tune achiel mane mia pielo maber kabisa to sameweya kama endi tanyalo chandora manoma kauno ba winjo ka director nakona ne microphones wa wuoyo mamit kabisa and wapango ni eti kwa nyalo bedo gi microphone gi kata ngwen asango microphone gi kwa bedo ga ngwen nyalo bet maber saidi ai ja mikete kore ge koro ma mikete kore kwa yudo to mano kada sango kede lewne rogo mag dak by the way magi moningo bene watimo kata rogo mar dak yes and ne juluma noko kanyo no endo LTN pod en nyathi madongo wanyalo neno kuma wasoe lwetwa koro kaka mic ni endi okapani en very expensive no en pesa moro matin kabisa tisenyiewo wireless twaketo gi kanyo endo wadwa ni LTN obed kuma wanyalo go mbaka kata jia beach iwinjo ngane nege mare omiyo ka ino siep na to inoko kanyo arambe to nwa wacho ni okwaketi but inyalo neno kumichi pin kata ki ikelu no kila wireless mora chiel we sala appreciate we sala appreciate ainya nitie sepa moro use kanyo around 35-40 kanyo but kata ki yudo 10 ngato yudo 10 to nyalo dhi mbele ana wacha kamano kabibiro ne tap the screen and say mondo gine nikech ange maber ni osiepe Nyasaye osemiyo and they are outside there they only need to chip in kigibere kanyo wachi ni Omari you are doing a great job kete giri mori wachi ni Omari naneno ka mic mana mi tiyo maber kabisa kaka wan gusiepo mori luongo ni yugi sebedo ka o support wa kelonwa yugi chai wood karachuonya wood kindube yugi igene nyinge mari yugi no nyalo mi par ni ati uja yugi gine ma chanda oja kindu okay ambe yugi na amor kode saidi kache sani kachopa oda tawacho ni mia pigi glasa cha inge glass moya ari glass amoro mar modho pi be yugi ngani mano glass baba mano mar baba handle it to the care that is for that koro yugi kata lewni gi achiel mane magno ya US mag yugi na ka lewni gi sepeto go ya yugi ayena gitu ka bit go to nyaka ndik kaniel tien yugi go nge but gimang'eyo agonero kamano miyo sani an gi luor mama medore mayang ot kanyo kijani go kombe na mar pi te koro mogene puro de mbele kanya gitu sani bende kung'eyo ambe an ga gindika moro mar sports ko sani ng'aya riembe nyake mudho yose miya reflector mar LTN sani ama yugi no to ng'ama kwach yugi ai big up ng'ama chiwo koko kwae bwana mano ng'ama kwach yugi ng'ama ok ni nyake kwae
Ngamanoma kendo in fact among the friends we can appreciate him. Ngene jok ma ngenyo erere ni you are doing a great job. Mano base another support ilunge ni moral support. But what next? Kaka sane Michael maduong chano kethre. Sane mi poka ngatu bire ni bwana ami umai kachiel. Jengre go. Dongre go. Because you are doing a great job. You are doing a great job. Nyaka watch the mommy your microphone. What in the microphone maduong chano kethre? Ami microphone. Magi ukone kuacha kwa meduario moko kato rogo mar dakcha. Udilos maber maliche. Because you are doing a great job. Go do microphone. Igeni jomoko are so negative. Like chien kacha kingio some past interviews kwa chako ge Jacaranda nitie moro mabende no atimo ka ge ilonga ni Aboy last born. Nitie moro mo ochako tim rogo mar dak moro nitiere mono adich Nyarosiria paroge okapani ne ine set no mar ngane mar separate ne en genge kruok to gi motimo madari motimo mar this person mono reform janjore mono reform ilunge ni Kolo be ne nge kruok ngato kudwa ngiyo kata mana steps mukale mondo mi gini bed maber en wach bwana check your sound bwana sound go wanoma gima chalo kamano do endo onge jalumo wacho ni bwana to umari endalo mukalo neno ka sound chenda enango they don't care gen gidwaro sound so jolumo midwa gole manini minge ok gidwa ngeyo yini minge kumidwa gole sani nge be jogi nge distance ma wantie gi kamera distance ma wantie gi kamera in fact sani nge ni mondo mi wuo gi ja kamera nyaki go simu bejo kunyal winj ngama ja kamera kunyal ko ga wandi nge ni moro madala ma ja kamera yo ngeno ko winj ja kamera wadwa ni izuma ni gini out jogi one distance ma wantiere gi kamera igeni kwa kono gini production is very difficult. These people do not zoom ne joge gene distance ma wantiere to e kamera angeni kata wang'o koro gene koro nyekoro mogi kopo ni ati in gi kumoro minyalo chiwo support. In fact a production kaindi camera is just one of the things majine godo but you'll bear me witness ni nitie gik madwarore kaka lighting to gi sound kikidada ka ng'ato sebiro wuoyo sound is very important and kose chako ni bede camera to is very now waduogo back on the topic mwasego kod gi mbaka waseko no gi kaka en ng'ama nyalo timo kaka timo nyalo timo ng'ama ok nya timo odembre ne wan embaka kache chaendo anyalo paro komuno wabole go kanyo ne wawuoyo no wabole gi kanyo cha no wabole ewi podwana wana car launching to gige social media koro ni wacho kacha ni family oningo bed protected mondo kika ne wawacho privacy ma kwino chogo dagene bueno be mane kumana keli ni ngeni osewe ni jo angla jo chode omiyo jomoko tiyo kode mar gengo wachni omari ni chodo gima tim adhi e TikTok acheta wacho na chiege acha ko poste ka wan gi nyithindo ka wachiemo mondo mikoro ji chak ngene en mara nitiere ladies moko ma ongeyo rach gima wacho nini esama idota muri katidwa post omari ni en chuore bingenti nyiri moko mongeni chuor ngato mit malo kijana ma ok chuor ngato kech mondo medag kode nyiso ni operate maber kas to sabab bingeni nitiere nyiri mongeni chuor ngato no is more caring than kijana mapodonge dhako Nikech you care for the family, you can care also for her. In Masabi kasi ni do London. Ni an maro marini. Bingeyo ni nitiere nyako wadu moro. Mabende ni setimo ne maraj. Maembo do no chulo kuoro. Kata mi chwanyoga.
kata mise chwanyoga moyo modo no chulu kuoro mondo mi oser chuori ni mondo ket iwinji kaka ne uwi koro joma nyiri be onego be ni go kwano nikech bedo ni posta kod tijwa sliok dhi mona chodo kana anje chode adong koro jidhine ni kare en gi dhako yawo no kaka ng'eni sani koporo ne chuo mon go donge mocho doko bi penyi nyiri kata mana chiegi mibiro nyuomo kata mise nyuomo no ambe okadwa ng'eyo kod ise nyuomo kod bi penje ni mondo mi wakaw rekodi no kidet chuor ng'ato onge nyako manyalo bedo madhi katedo koko dit chuor ng'ato kata moko nindo gi chuor ng'ato chuo mon gi nyaka gikale koko gidhi giyudo chuogi chuo chodo te. And this thing I told you here sometimes back. Koro is a post marry randomly everywhere mondo miki kuchodi ni. Itimo no nyathi dhako wa. Kore kingawe ji. Imedo ki pap. Imedo moyo chuori ne ji. Ero bed kanyo weyo time koja chodo chodi kaka odwaro. Koja chodo obiro ot obiro dak. Iwinya. Janga maja chode makati poste kata okiposte. Kati lande kata okilande. Aja chode jachode. Wod koni kok chodi wang'e. Onyalo mago mana marach tu lakini okno jachode. Iwinya. Marach ya belo. Mikalo go. Okalo ga ka. Kecho ng'ama dhane mbere. Koro ng'aja chode tonga. Ng'ama jachode en jathum jachode. Wuod koni ok jathum. Wuod koni. Wano keo gi Juli. Juok thum. Ko jathum. Juok moa kanire. Koro egini ni te asango. Ere kaka idwane launching otim wadono tieke mondo wachak wach mar TikTok mondo wachako nindi koso ini sechikore cheka kar social media dongine kana ginose ringa modhi mabor but the same chalre gi the same awenye ni pode chalre gi the same zinafanana tu yeni pode wacho mara giboredi gino chalre gi the same koro zinafanana do nyalo timo launching maber kidwa launch anane launching onego bed mar album kidwa launch album an album ma onego bed ni launching ni iseng bedo ma kinya adwa launch adong jogi to golo album en mani kuri penjo ni onego bed ni ati gin thumbe mikongi golo jopiny winji kasto timo launch mane kaka album are chonenia kata girene on seguro thumne mano koro is now full album koro launch gi ma full album biduga 80 minutes no tons of minutes thumbe mano mene do ka album ne biduga thumbe auchiel ketnego gi 15 koro masani wanyalo wacho ni ko en 80 tigo 10 mano thumbe aboro sando gina ka go nyaka 12 mondo rom full album ten moko kuchup kata 10 minutes moko dakika boro moko auchiel moko bicha ya bicha auchiel ka yes mondo miango chum mane meyo ka jo thumbe machon ka jok mane go thumbe machalo mag bongo gi mondo mino launch album en ke thumbe pira beach kero thumbe pira Kennedy ka moko gin madakika 2 moko dakika ja camera light na idhi go maber light iko sawa okay mondo mino launch thum gin moko mag ogoda kadek o launch thum pira kata prayo gi winya mondo mi rom ne 8 minutes ka koren gi thumbe mang'eny seriously but koko launch first album iwinya mondo mino bid first album mondo mino launch nyako bed album yo sani ok
gini ne ng'ato luongo ni album go thumbe moko 4 dakika 8 launch album iwinja album ne ga 80 minutes full CD compact full compact ngene ka wo dakika 8 dakika minutes per 8 iwinja koro makano chak go gi ngane iluongo ni Princess Julie Julina Taero Julina Taero io me dirio che dirio Julina Taero Tenda Julie I love Julie poro gigo en wagi baradi iyo amene wasongo doara to gile wegi pes wasongo doara to gile wegi pes ana kwero jogo ni ana hero Julie wale paro da kona muara ai paro da chien muara moro bentiere macha kendi bo wergi Julie Chumo cheka wera mayo jakindu be machene amayo chungi mosi Julie osiepni nena milo amelo mane alili an ngini jogi akiaga pogo gi maber angenge mon gi an gati kel bana loch pamba mil ngat sana somebody mil minena milo kusune mil nyingo moroka dok ana beria jawa en benga makane benga but ndalo cha benga mono shine to kore maja wabiro gologi makoro wabiro wagologi wan kaka jajama wan mwadwoko gi dala makadina no sani jo benga no doka dala te ma ngama sani di maber ma be temo gi benga ya benga masani shine maingo jo benga te en dola kabari dola kisa $10 mar jo angla morumo kata kami mako kapi ndalure diambo era biro amilo sela nitinga mobere bere kanyo mene ngave malo ini bere kanyo ne amilo sela ya no se conde sela makatakoro katakoro muda diambo por bako juma ai koro yidwe werti idonje mbaka wiji amilo sela yudikure Sela mama et ki mule ni pero con homanu gre giro kongi idole Sela mama manu tiene ni koro we ne dola we sela na yude ke na totia sela na mama na tema pura la kala bwa ira pinda tele toti adena lembande na ga usenge mama tokane bueno ndalo no tom do na mi ngana sani benga nyaka sani Odhiambo Tusker manyo gine ne makapok nyo doki gospel. Odhiambo Fanta. Nasa nyo kwen Tusker. Odhiambo Fanta. Odhiambo Del Monde. Kechi yu magi goe go. Odhiambo ko benga to no koi ko angola. Ena na gita to yu mi yoke go. Yoke ma ko angola. Arena bana dena dena to sa maonge. Arena dena kaso go tum. Odhiambo Tusker ne go tum walunge gi Tusker nge ponene Tusker pokno donje Fanta Odhiambo ne go tum mako gita no maber kama MC natio kodeka ka MC once kane an Mombasa MC no yani gani baba okijwe kaso gita no ken gita moro manyakang chung ko mondi podi do panga gita matindo jo maunge go gin kamano sama ido pang ido manye do ndege tai do timnade iwinjo
En nogoyo kako make no joge ni kabo kini gima no keto ga benga mostly en jo benga nen ga gisunga mo apa nen ga sunga. But benga ne onge gi scandal. Ne gioga gi scandal nikech there was no social media me concerning ngenye. Iwinja. Gibe kaka ne gilande maonge. Koro Queen Babito ni. Queen Babito ni ngene en chiturwa. To Queen Babito achiel dongo tedone Dr. Sito Kale. Queen Babito achiel dongo tedone Dio Misiani. Queen Babito. Achiel. Na leko no beloto. Na nyero malongo ye. Mar chuor jopo. Chi jopo. Iwinja. Koro en gima but gima na understand ne ga thumb gi gima gra. En ra. En gara. Kora en achiel kuom en chode. Thum chode. Iwinja. Ngaro no wacho ni gin tie dek. Thum. Ting. Giter. Gik moko adek. Koro yudo ka gege ambatana kabisa. TTT. Triple T. Koro Triple T ni negi tiyo go maber sana e benga. Iwinja. Thum geting. Giter. Yudo ka aweda. T-E-R. Ta. Thum. Ting. Kasto yudo ka gik moko adek go ne gitiyo go maber sana. Oangala kanyo donjo nyo chako gi Triple T no kano chako. Mano emomiyo then Oangala na gi Triple T no kaso no dhi omede e juok nitiere Oangala kama. Koro gin gidhi giketo TTJ. Triple TJ. Triple TJ. Thum. Ma pod the other thing. To gi Ter gi juok. Koro but kata chon ne juok nitie. Juok mar jo Angla ne hidho. Kata chon no dwa kalo mar beng. But ngene benge mana winjo ni ji ne negore. Ne negre. Ere kake wacho to wana jawa popwa neko. Dingeyo ni tiere moment mane jo Angla. Kano riwo gi jabenga to jabenga okaw microphone ma jo Angla tiyo. Kata jabenga ka gocho kata jo Angla gocho ka jabenga loro. Mane gimotieko benga. Iwinjo kiluonge na Jawa. Ajawa ok en gimineno masani chuma ni kono los mondo go koko matek mondo mi oyum sound. Ajawa anaga Jawa ka kenge. Agwata. Ko. En matin kama. En agwata mo owiye. To keteja iginene mag ntiere ginene moko ma Kotombolo. Emikete ye kacha. To go watch. Sha. Era na mayom, eno onge pek moro matek no. Sha. Iwinja. Age inkecha mielo ramogi. Koro Ajawa. To nitiga koth gimoro kabe man kata koth matata. Koth matata ne ber kode moingo koth ombolo. Koth matata kata nitiere be moro. Koth matata mostly ber kode sana. Koro Ajawa ni nitiere kaka ni lose ga. Iwinjo. Koro ken kaka ni koro neno. Koro kache me loso go thum. Nikech kata kedhi ka juoga. Ne juogi. Ne me kuongi ginenega. Koro yudo ka ng'ato ma I just think ni samoro ng'ato no kaka mar kwar gimoro mar dhi yieko. Mana mar tich, mar thieth ema ne dhi yieko. To bedo ema ochako go gini to ne mako ne piny. Koro gen sami yieko ni gi chaka. Te jaje ne. To nitie kaka nolosore. Ingene gini koro anyalo kawe from you just to come komono podo wuoyo kar launching ni. Iyudo ka nitiere ng'at mochandore ma imbi ng'e kata kaka nubiro kono. And by the way, sorry to say this. An asedhi nyaka gi nyaka Ajawa. Mane machulo ne fare, noka chulo ni en osiepna. Yani ni en girlfriend na, but ne just a friend.
mwang'iyo godo to dwano odhi one ajawa. Koro amba ting'e odhi ajawa. An ema chulo Bolt. Chiemo mono wachamo mara, an ema nanyiewo. To wadonjo kacha, donjo bingine okonya chulo pesa. Ji koro nene Nashu biro gi girlfriend. Ok jok mane get gi yie na donjo gi jadeo. To ngacha dhi donjo stage. To kako ngiya ka cheche ndo to be noko ngiyo ga babe no achina to be ga adwa madhe neno. Neno makose baya to ora lofu. Daka matincho chako ba lofu. Mayo to mang'eni ngama onge pesa. Then ine me chulo Bolt. Bing'eni ng'ane ka dok. Tane ma podo penje ni to ko adwa dok dala, adwa dok ot nango ne Nairobi ko ok dala. Adwa dok ot nango. Kai. Ni ati unajua hata sikuwa na do ile niliboro tu adier mo tango na message. Mane ma poda chaka kao 200 mame. To dong gigowi mar toke. Del Monte Muamado be ane manyeo. Koro oduogo openjre ni oduogo penjra chien ni eno kika kaka no dhi muchiwo pesa. Aya nitie jathum e industry ka mose test. Mose testify. Ni bwana en ne gine chama moro mar jok magitiyo. To dhi kuma jathum moro goche tembo jathum machako. Donjo stage kacha. No pogo pesa, no pogo gadao, nenga gi 100,000, no pogo. No. Ka kiny wiye chiewo to yudo ka en gi siling 10,000. Modo ayuak. Ai kra ken no en no ngene gikogolo ka dhi ofuko ne machien ka. Apa ne no ngene golo kokene. Koro gini mo wacho ni bwana akie gima timo tembo jathum. Wacho ni no jogo moko nyaka be ni nitie kaka timo. Diere man Onyi Junior go thum. Nyama Villa. Onyi Junior koso ti Junior. Onyi Onyango. Onyi Junior woda hero. Onyango woda hero. Onyanga tugo thuma. Akware jokana molo. Koro Onyi Junior ni no gocho ga Nyama Villa. To jama moro ndo ai Jwakande mijengo ne moro. No Onyi Junior pesa makinyo koni baba okiduok na kata lofu moro pia many kaka chakora. Koro gini en ga gima boro. Okwano ko wacha gigi kane ni wa mondo mi ni wa wuya. Thum en gima boro. Thum okenga kunene no. Mane momiyo kana kuni ni launching oken ka kunego beni to tindo gito panga ni launching en launching ni launch how ilo launch from which perspective Launch jadolo mani mochungnie. By the way, Thicho Jasuba nyocha botimo launching. Unyalo de kanyo support Thicho Jasuba. Mano jamagungawa. Yeah. Sami biro ka be adwa ni support jogi. In gi platform people are seeing you as sango wenyo. We've given you platform. What we need to see and ma challenge mamiyo ngata mobire LTN Jasup and any other person mabiro ga platform ka pile Adhiambo Nyarosiri. You people have platform that people are yearning to get. Kibiro ka kanyo koro kluonge omari. Kopo ni tinu sie pasango tena no kubiro ga kato kochogi okokon kata jiu supporti. Ngenge ni ati that is not a friend. Nikech anonge ngause biro kama limit ene kiki mention nga. Iwinjo mari. No adwe ge jopiny. Platform bede ni adakoni kepo kithua gi jopiny. Bebe okni thua gi jopiny. Kono ni temo thua gi jajao. An Omari an kata an mangato penyene Omari. Na sango ino siepo Omari. I will tell that person no cannot a friend to Omari. Why to wabe ko de program aja analysis. One what analysis manager wa Omari. Gina gimoriwa. Maana na analysis manager wa. Gimoriwa. Wakopogore gi kanyo. Gimoro ni wana siep cha. Ana go siep na. Koro kapo nono ni ngato lo kone na sango. Inyalo kona as somebody you know.
Asango anang'eyo Omari ong'eya. Iwinja. Kidwoko na Asango land na LTN. Iwinja. Anya dhi kade platform achielo. Tekona Asango awinyo ni nikishogo bina on Friday ya. Kone watch LTN. Or as a friend, as somebody you know. Iwinja. Yedi kikumoga inagi. Kimoro police bro ni. Inge Omari ni inge Asango ni. Inge kanga Asango is my friend. Ipoko maki bika ineme waduari. Usiepene Omari. Usiepene Omari. Kona usiepe ni muda kuri kakichali. Ino siepe Asango toja kuo. Ija kuo Koro. Ino siepe jothomi jajuok ka jothomi wacho ni jojugi. Okan. Asango ano wara lemo. Be okino siepe Omari. Omari ungeti. Kumumando nate asongi mokwongo nyamse. Kumumando nate asongi mokwongo nyamse. Mondi yudisikiza tune mar Vera mogo kod Papa T. D-Star, aboro achiel ariyo star, abirio aboro ang'wen hash. Kumumando nate asongi mokwongo mamana. To set Vera by Papa T as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Mama nyumi dhokadi, mademoroi. Jabera nyumi dhokadi, mademoroi. Nyakora mogi pod en LTN Luo Trending Nation kaka pile. Wane okang' mogi kanyo kaka iwinjo no endo. Pod en LTN wan waka gamba kaka en. Jomoko wacho ni Omari daki bed professional. No. Wan waka gamba ka wan wanyiero. Eneno. Nikech kaendi. Kamwa yode. Weka kwa gine. Akeni nu complain about sound kacha. Akeni be podu yuda maber kanyo. Wate muketa ne maendi mondo be ukonwa ni quality ma sound chalo nade kanyo no endo. But por wan gi kwayo ne ingene mag wireless giende gi in kwaya mo. Yani gi in ka mo. Injo. Gik mang'eny kabisa to be pod dwaro gi in numbers. Koro ka in kanyo no endo to samoro in kata gi second hand wireless more. Dong ma kore sama bende imbede inyalo gine inyalo jolwa kanyo matin. But anyway, pod wan kaendi Luo Trending Nation kaka pile, pod wakelo ni gik mopogore gi jok mopogore. Med bedo koda pod winja ne kanyo no endo to imbe ni nyalo konwa kata mane comment kanyo ni to iwinje nade kata ini nene nade kaluore gi gik mwawacho gi kanyo no endo. Inyalo bende miyo wapachi e comment kanyo kata bende nyalo gochonwa achiel kachiel e namba wa mabende ni piny kanyo no endo. Ne ngama bende nyalo gombo mondo tim kodwa business kata mondo advertise kodwa pod wan open, wan kaka Luo Trending Nation watemo ni wa promote gige Luo te kanyo no endo. Emo mi iluonge ni Luo Trending Nation en Kenya and abroad. Pod wan kaende gi Asango winyo. Yes. Asango. Omari. Asango adwa ni koro e okang' mogik ni wuona e wach mar social media kaka jathum bende onengo handle himself. Nikech ng'eni be iwacho ni social media kilala ahinya to bende koro jopiny wigi wil kodi. Omiyo ng'ato nyalo gombo no dhi e TikTok kacha bende wuoyo gi mafans ge. To kata kamano nitie kaka ji go TikTok ni ahinya. Mokwongo kapok achopo kanyo. Adwa ni watiek kumoro ne kapok wadhi e break ong'adore. Idwa thuwa gi fans gi. Kata gi friends gi. Inawinjo ni gi friends. An kapono ne chieng' moro kata ka tho Nairobi kani biro solona. Bisolona as somebody you knew. No biro solona as a friend. Asango is never your friend. CM camera anwe CM. Chieng' moro kata kapono tho yuda Nairobi kanu biro solona. Biso lauru ka ng'ama nung'eyo. Ok kaka friend. Nikech friend onego bed ni friend ukonyoru kapolo ngima. Friend, in fact, friendship, I sometimes hate friendship. No, one true friends. Where I hate friendship. Kori nyalo hate yugi. I hate yugi. No, camera is on. And there's a guy that you don't know, and every time I win you here. No, he's a friend. Where commande adakoni. Saninga to the monji yugi. Penyeninga Asango winya. Ange anene LTN. Is it your friend? Obroko no. Ange anene kuyo ogoga jotumbe samoro kato support ga wach mag oanglage LTN kanyo. Wangere gi yugi.
Gigo ng'eya, ang'eyo yugi. Yeah. Ang'o miwacho ni samoro you hate friends? I hate friend. Kech sani call a party. Call a party. Ma bago bodo. We will come. Friends biro biro. Kasto bodo no. Timre marach lwenyo dhuwuok to nidhi thego lweny nikech in wuon party. Ihinyri e lweny no. Girengo. Kiny. In e hospital. Kon friends ni bwana party mine no abadho kodhi. Na hinyora seriously. And I'm admitted. Kwana ni jok mani mano bire party ti chaki kwana jok mabiro nini hospital kumihinyori ene. Iwinjo. Koro wanyalo ng'ere matut sana and deep kabisa. Kendo kwa undani. But we are not friends. Wang'ere ang'eya. Almani momia anza mara kono aji. Alikata kumadake. Joma tin sana mongi kumasango wenyo dak. Te joma ng'eny sana wang'ere go. Because I was in that friendship gi Jothum. And I was caring. Ng'iyo kaka ngima mar Jothum men. Ng'iyo koni you're a friend. What should I do? Wanyalo dak. And gisila makama okikonya kata kumanyalo dake bi wadak. That friendship no land koda kanye ketho nying ayanya jara gik mang'eny iwinjo. Kora just said no to friendship wang'ere. Hapa ni mano be wabiro loso network mbele kanyo yendo. Koro mane natemo kweri kuom joka. Ng'at mong'eya kaka ungo, ng'at mong'eya kaka ungo uda wendo. Okone on 17th. Adhi bedo gi launching e Gesa. Biro bedo mapek ya kotosa. Show no biro bedo mar Prince Inda. And 17th koso 14. I don't know. Saturday happen Saturday. Ya kamera okingenwa simbi kanya. And 17th koso 14th. 14th I think. Mondo me keka ungo wachi ni nwe chiwo wrong information but gima jopinyu ng'eyo en ni aungo nigi launching e Gesa kanyo kuma uluongo Prince Inda. Okay. No problem in the mbele. Koro mano koro ino kinya mi platform e lu trending. No. Koso mana ko na assemble ain. Ko na ne asango. EDLTN. They watch nama. Kinge atange. Angamu na wacho. Iwinja. Awinja. Ara reyo. Sani kaka jama moro be ni garambe tarik 28 diwene iluonge ni jama osipna moro nitiere kame osipni gozo ng'ama wang'ere go ogere osipna is just a general name nowadays. Okay. Iluonge ni koro nying biro to laro and Saturday 14th koro 14th Saturday one launching maraungo aungo uda wendo ubro bede Gesa umoja inako wachnie Gesa to behind umoja one market kanyo nitiere maraungo donga wacho se wacho mano be landi tie mano mar ng'ama ng'iyo jama nade karo embu ng'iya but we are not friends tiki bimanya ni ndongin friend maraungo aongo nyocha mochuny chiege ng'e wachno wane kamera poko ng'ada ng'e poko ng'ada giweche moko manono no en gik ma en chieng' ma gima winja wacho nwase chwanya gi ng'ato mano koni inosiepa ongo kinyal tamre na koni no ang'eyo ongo no kochamo chiege ng'amo chamo chiege wang'e ng'amo chamo chiege macha was just good but not to wajua chwanyare ginya ne ng'ama nyako to koni ang'e nyaka jodala gi mawacho wachno kora koni mano jodala gi wacho in jodala wuok marach koro mando ne wacho koro ng'ama ng'eyo nigi party nigi launching Gesa. Okay. Aya. Koro
ng'ama ni oko kanyo kopo ni neno Asango inyalo be kone sama ene gi program ma wabire program nindi beto taji matin gigi kena eno mari all through wan ka idiga Sango winyo wan gi Jasup wan gi Rose wan gi Karo wan gi Japeto wan gi Separate these people are so can be duong so much koro gin joma ng'amiromo godo mago joma bire kamera kone gi gitaji kanyo no Wone what social media Gejathum ma asegwele chien kacha ne segwele but odabro mana wuoye Jathum kaka wacho chalo okol chalo but en japuonj mar piny kik thumbe wagi mo puonjogo thumbe wagi mo pikogo thumbe wagi emwa gerogo gwengewa emwa lendogo be winja sogo no kon Jathum nyalo landi bo nyalo tingi malo to bo nyalo duoki piny koringa manyalo tingo in fact osogo winyahero samoro kako conduct himself generally gi thumni na wacho no sogo winyo no loso thum okni no koloso thum but no lose kilemo no limo mar lejo ni so jo lejo bingeni gimbe gin jojugi kiviao kono no lose kilejo no ide negi ide kilemo pok jarao gi lejo koni ba koro we wairi ni gini kiro kata kila koro no ide kilemo but he like kako conduct koro mana ahero kaka no hero kumeno kila mana di achie ahero osogo winyo kaka oketo family ne gi thum sani liel kotimore dalawa makata sani wan gi liel dala I'm very sure ne osogo nyako so bire liendo no to chioko osogo to kudhi koso liendo no oko ka okibinge chio sogo no bokibinene e social media ka ni romo gi chio sogo ni chio sogo dao ni kiani chi chuore kiani no ni gi chuore okibiromo go but entie mama wano nitie kende mama mo kumora me eno wange in person ke jo itemo ngi sogo ni machi sogo dala wakanyo wange the social media onge ngamu ngi chio sogo ini ngi chio sogo kata ki penyo Rose ngi chio sogo oko binge ya kamera nge okay to en miyo manyaka ni dala wakanyo social media Thum gin gik moko ariyo mopogore. Dalo moko confuse wakare mana thumbo dera. To karamini nade. To majo dong majo ineno gima ne timore odero ne ad no duol mar wer. Odero nge duol mar wer nyaka kawuono nyaka kiny. But en gi talent. But odero no dwa ni mondo ogwer ne chiege. Akaulesa twenge akanyathina. De ona e video ngane nitiere. Dong mano dero gi chiege no. Milagala na chele kande mama geni. Mama geni. Mama geni. Kare. Beta. Buana mara gini. Chelo ne mia paro gini. De ari gi juko oso du yedi. Beta geni. Bisa juga kan. Jadi nyaga wena temena jandiana. Beta nyaka bon. Berengani ni dia kakak jokan ne dewe tom. Badugu yue. Jadi nyaga wena temena jandiana. Beta nyaka bon. Itu winyo coach ni. Jadi beta nyaka bon. Siap nageni sana. Siap. Kore video. Ngama miana koni social media get relationship they don't match for the safety of the family ka social media ket kando family ni ket kando teach ni nyalo de social media ni kech kumidwa lande tijini
en social media. Mawan kaka nwabiro gi super cha okwanyal dak. Hey! Macha nubiro nyodhoru. Aja nubiro nyodhoru. Pale di finyar soja biro neno wena na kutimoru ka vanda to kochiegno. Obiro chiegni. Koro mane gima timre. Social media kata yudoga ka dinge kata wasani madongo gi ma Swahili gi wawach kaka nameless. Dongen chuor wow. To gigo ok saka saa gigo gi expose ka sana. Kata sai to budho gi DJ mo. To ok ne gin mang'eny ahinya social media. Yudo ka ng'ato nigi mana biasa kaka gigoyo gidhi gin ma ka gidhi to ginyalo mana ka presenter moro mar radio yudo gi but en ok en gima ki ka chieng' ma DJ moko chieke ot ka wuod DJ ni ok chiek keti brenade ketho na dichuo usenyamu woko kata ka gine social media to gina nikech koro gin wasani gite to wach sanana ema iwuoye ok ni ati nikech ang'e maber ne maybe gisa yudore in one way or the other ka ng'ane ochit ng'ane otimore mar to gikele social iwinjo koro ma kanye ming'e achayo godo chi ng'anene chiokoth kanye machayo go seriously nikech gik mineno gode gi te she is part and parcel of it. Isikiro ki ng'ato daw gi chuori ine midonje lwenye no. Kawuono ng'ato yan chuori ine mise donje lwenye no. Iwinjo ji biro ng'e ni mama ni ene ka kiny wenge te machi okoth jochode nendi ka nitiere nyaka juoke nendi jok madwa iri jomadwa ira okothono kanye modwa iri go chiege ma doge se no emipoge go ngene yudo komego go koth odong misumba iwinjo samo poge go cha to imbe ndo pogi nikech imbe koro onge dichwo iwinjo koro social media gidako nego in fact mane pan be moketo dak makosogo bedo dak Tito ni nyadundi ng'eyo? Akia. Onge gi dhako. An akia. En go. Nigi nyaka nyithindo. Chicken. Ing'e? Ken nyadundi. Ikia. Jack nyadundi ng'e chiege. Akia. Ikia. Gionge mon. Gin go. Aya, gik masane krer masiko no kaya social media gi monde gege. Monde go gitie go dweche di. Kodhi mang'eny to higni adi. Kiny chiegi musike TikTok. Mbak chuora. Ibe ka kiny ng'ato dhaw gi chiegi ne isa inbox bwana kikacheka winji ischako siemori nyaka gi fans. Samoro ken fani ka wundo kino bed fani kumto makin ni gol kin. Seja ko duoko recording ni ngado kare. Koro kin tumi no mit no kin se chwanye. Gugu no go to mamit manade. Oko bi bedo fani ke nyucho se chwanye ruchien kon. Winjo. Tigi homi no chwanye ru en wache dhako. Ma dhako ni samoro bi nyucho se weru godo. Dhako cha nuchwanyu rugo. Weru michake yoro moro bat ng'acha to podin jesi. Ng'amono ningo be ni dong fan. Fan cha. Kori ngene ketho fan. Winjo gini. Social media kan nitiere juok. I can remember nitiere nyathina moro ne aero ga post ga social media kana sa Facebook to kana post ne to ko bodi kin ko di ko ni
min gini kone wero ka post nyathini nikech sami post to tuore tie juok moko tie ng'ato dhoge rach ma post gi biro tho ma post biro post ng'ato comment ni post nyathi biro bedo matuo ti nyathino tuo nitie jomoko ma dhogi richo generally ipugi an lewa rach ma gima wacho nyaka timre iwinjo mutachana tu nginga madhoge rach mutachana tu no nginyo kata thom chi aungo nitiere mama mane gi kuongi duokre go nuko nene wabwane kichamo kia kan kinyuolo ijino safe and then no dhok makech iwinjo dhok makech nitiere generally koro ingeni sami se expose yourself to dhok makech go mang'eny kech ging'eny oko ka iwinjo expose yourself to juogi bene oko ka expose yourself to hera jomohera gika ina go bene tiere mane momi ni loso gachi mondo kik gigo mati ge kier iwachi ibedo mapoth ngane poth losi timi ke joma biro ga kata samoro wache ne launching mar au kata kaka launching mar aongon tijo ma dhinga do gate ka tijo ma pesa ma dhinga do gate ok en pesa maber pesa ma samoro no gik mano lamo komon mo gala no biro samoro biro to senyise ne gige ne go jogo gigo tijo Illuminati be sani pe intini Illuminati gijok mo ka jok pogore to kore ne gi pesa gi nyaki kundu chiu ge chiwa gire na pesa mi chiwo ma gin chiwo ko pesa dhi biro iwinjo kore en momi ka gina mina mi chiwo mondo mi okaw go api kata kismat ma inogo iwinjo koro samido kaw kismat ni pesa gi mi mondo kaw kismat ko losi in mo mondo mi kaw kismat ni gino gi ga in mo mi pesa ta ko ni ntijo ko mabe ko mi pesa to ko ni gimani mo mi ya pesa in pesa ne ok ko ni gimani pesa mag majini ok ko nga ngato to ko losi to pesa ka iwinja konyi koro juok ng'eny Sami expose yourself in social media. You expose yourself at work. You expose yourself at jao. Ikmangeng. Koro ketro biro neno. Keep your life or your marriage life private. Wadhi part 5 medbedo koda kendo chenro machiel mana machalo kama endi por watimo ajaw analysis pok wami udate mobiro kele achiel kachiel but ng'eng'e ni weekly one kode samoro waketi tich adek samoro wan tich ariyo but ka chenro tich ariyo wan kaja chendo girogo mar dak mano jasup koda Nyarosiri to gibedo gi guests mopogore na ka samoro gen ga sango yenyo samoro bende aneno ka giketo ka chendo gi separate but medbedo kodwa kendo wakelo chenro machalo kama ende juma ka juma kumwatimia jaw analysis kawuono ne wan part 4 part 4 wachako kacha intro to ne ok watieko koro kawuono ne wawuoye part 4 na maber part 5 episode 5 biro kanyo no endo weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno ko kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende.